ma kinde mar siasa. Tungeni tugo matugore ni ma tuk jo siasa ma jo siasa ohero. Koro e tulo manywa neno kochakore, wan kaka jo siasa ema kelo tulo. Nywa neno ka jatend DCP ma en Gachagua nyomio jowetene warning ni kik pok kanyono kuro. Koro wan bende wadhier kaka wa jo sirikal, wan to morwa nikech wan e sirikal. Morwa ka jo opposition gore. Ke nyiso wa ni kare ko magi dhiye onge alternative government magi dwa provide ne jopiny. Nikech gin wegi ema odgi kanyo gisechako gore. Ng'ato ka ng'ato neno ni ene monyalo. Wan waparo ni kade giriwore kendo de gibedo gimoro achiel. To ne waparo ni ne ginyalo miyo waliet matin. Kaka ja Kenya ma bende mori koro wawere gi ja siasa kaka ja Kenya nikech ka koro remo chwere. Oko mora kaka ja Kenya kendo kaka Ken Odondi nikech adieri ok en gima ber ka siasa nyalo miyo ng'ato wit ngimane kata chwer. To ma biro nang'o? Ma biro ne koso tich mar wechwa osebedo ka koso tich. Koro yudo ka jo siasa kawo advantage mar miyo gi gimo matin. To sama osemigi gimoro matin, gidhi gimadho gik makech gi malilo wang'gi. Koro kata kodhi nego mana wadgi kata odhi nego mana nyamingi. Nikech ng'eni sama ja siasa ori ni idhi e rally, idhi kel tulo. To king'e ni ng'ama nade midhi rado kuro. Ne waneno kata ka maandamano mar Gen Z June 2024 kanotimore Nairobi ka e parliament. Waneno ka obila moro nono ochiel owadgi masies mandeke gi magina. Mano kele obedo ochanganyikiwa mano gombo kata we tich. Ma kelo wanyiso wani sama wan kaka jo siasa kata sama wan rowere mitiyo kodwa gi jo siasa ni wadwa kel tulo. Ng'eni tulo no sami dhi inyalo hinyo kata mana nyaminu, inyalo hinyo kata mana wadu, inyalo hinyo kata mana babau. Nikech kaka ji chiedho kata mana kasindi. Nikech siling 1,000. Koro ma kela mar wacho ni ka ja siasa mi siling 1,000 kata mi mana siling 2,000. In owuon kik idhi kel tulo. Tigi pesa ni maber mondo mi okonyi to tulo to kik idhi kel. Alright, Umoja Julius.